Mbele counties mopogore ni od bura mar county ma Migori kod mano ma Homa Bay okalo twak ma ochan chwale nyim od bura mamalo mar chuogo aguch omenda mar wards mong'ere kaka County Ward Development Fund. Kwayo no ma ichano chwal kod riwruok mag ute bura mag counties dwaro mondo MCAs oyud sir mag omenda mabiro konyogi e tayo chenro mag dongruok e gwenge mopogore opogore. Wycliffe Oko nigi ler mar wachni. Counties ma opogore medo dhi nyime gi twak ewi kwayo mar riwruog od buche mag counties ma ong'ere kaka County Assembly Forum madwaro mondo od bura mamalo chuog aguch omenda mar dongruok mar wards ma otisi kaka County Ward Development Fund. Riwruogno ma konyo tayo chenro kod tudruok e low counties duto 47 ma pacho ka chano chwalo kwayo ma kamane od bura mamalo tok ja od bura ma Gishungu Gishimu Githinji kod nyawadgi ma Matungulu Stephen Mule chwalo twak ma kamano e nyim od bura mamalo ka gidwaro mondo od bura ochuog aguch omenda ne wards mathurka. County ma Migori e kind counties mamoko mathurka ne obago twak ewi kwayono. Chenro mane otimore od bura mar county no. MCS mag county no ne osiro kendo kalo twagno magiyango ni biro kelo dongruok machiegni ahinya gi jodak mayudore kor gwenge. Evolution that we've been crying for through the Right Honorable Raila Amolo Odinga is actually actualized by having the World Development Fund, which is going to the last unit of devolution. Revenues are divided according to the region, the population, the poverty index, and other indices that we use in order to apportion these. A good example is actually the current bursary that we are going to issue. Every ward will have a certain amount because of those parameters that are used. Kotelengi kod jatend kwith mathoth e od bura no Ken Ouma giyango ni mana kaka jochung' od bura kod senators ni kod aguch omenda meki ok en kare ka gin iwegi maonge aguch omenda manyalo jolo gi e chwalo dongruok e wards mekgi chenro ma giyango ni osebedo ohinga kaluwore ni gionge aguch omenda manyalo tayo chenrogo. Ka pesa mar World Development Fund onge okuyot sani wan mana community development matin ma cannot do even 20-30% to the community. Dongruok mang'eny ma wan waloso mana ne jopiny. To pogo mwandu onego chakre gi ward maloyo constituency nikech constituencies moko nitie mopogore kendo mwandu no pogore e yo marach. Koro an gi geno ni kawuono kaka wakalo gini mondo wa support other counties mondo wa petition national government an gadiera ni gidhi rwako mano. County ma Homa Bay bende ne okodong' chien to kod bura mar county no kalo twagno ka gimiyo riwruog od buche mag counties teko mar sundo od bura mamalo mar chuogo aguch omenda ne MCS mathurka. Nitiere jomoko ma wacho ne ka World Equitable Development Fund obiro ne to gine dhi mana benefit MCS kendo dhi konyogi e yor campaign. Mae gima dwa kwedo kendo adwa ni mondo awachi ni pesa ni MCA ok bi kata dictate gimotimo. Pesa ni biro bedo gi funds manager mana kaka CDF. Odhi e ward nigi ng'ama oyier, wan tijwa en tij manyo ni pesa no dhi. Kwayo mar riwruog od buche no biro yudo mbi ponono ni counties mamoko bende osire kaka chik dwaro. Ma timore seche ma counties mamoko bende ni kod chenro mar bago twak ewi wachno ka thoth od buche mag counties nyiso sir makende ne kwayo no. Wycliffe Oko, Ramogi TV.